Jotelo kod jodak e gweng' ma Wikondiek kar chung' od bura ma Karachuonyo, kaunti ma Homa Bay pod dhi nyime gi ywago jood bura machon ma Karachuonyo Mama Phoebe Asiyo manyocha owito ngimane kayudo thieth e osiptal moro North Carolina e piny mar Amerka. Kaka ripota marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich leronwa, ringre Mama Phoebe biro donjo e pacho ka tarik 4 dwe manyien motelo ne nyasi mar ik mare ma ochan tarik 8 dwe manyien. E dala Mama Phoebe Asiyo manie gweng' ma Wikondiek kar chud bura ma Karachuonyo, jopiny buora kod jotelo mopogore yuoro mar kuyo kod familia mare bang' tho mare manotimore e piny Amerka tarik 17 mar dweni. Ka Jokristo be noyuoro ma jiwo kod hoyo chuny familia mar Mama Phoebe Asiyo e kindeni ma koro gin gi lit kod kuyo. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga mane otimo limbe e dala Mama Phoebe Asiyo ne opare kaka jatelo mane otegno kendo nochung' ne kedo ne ratiro mag joma mine kaachiel kod nyithindo manyiri ka okoni bende nopayo ne joma mine yo e alap mar siasa kod telo. Nyagoro ema nwa campaign gi nyinge nikech nowacho ni ka Nyagoro notelo Karachuonyo ka mano okawo kiki mokete lo to wan bende nwanyalo mano Nyagoro. Nyagoro notelo ne maendeleo ya wanawake. Nyagoro notegno kendo nomako bad mine. Wago erokamano ni Nyasaye nomiyo wago. Jaod bura ma Karachuonyo Adipo Kuome ma bende ne oloso bang' kuyo kod familia mar jaod bura machon ma Karachuonyo no ne okoni ne okelo lokruok maduong' e kar chund bura ma Karachuonyo ma pod ineno nyaka sani kendo nokonyo e loko ngima joma mine e sectors mopogore. Phoebe waparo gik mang'eny moloyo to kaka wan Karachuonyo otiyonwa maber. Otiyonwa maber nikech Phoebe kobedo mbunge achiel nodwaro mondo wabed gi kwe. Mar ariyo, Phoebe nohero development. Nowuoyo gi NGOs ma oko mogeronwa gik moko pod waneno nyaka sani. Jodongo mag Luo Council of Elders bende noparo Mama Phoebe Asiyo kaka jatelo mane ochiwre gi chunye te mar tiyo ne jopiny e lemo mopogore mane omako. Phoebe kata mane en mbunge wan gi kane wabiro dalane ka to jokone modonje ineno ma kotedo gi lwete mokel nyuka momiyi to en mbunge marwa. Omiyo watimo mos ahinya, wawito mama malich e Karachuonyo ka, e Homa Bay ka, e Kenya ka. Jopiny e gweng' ma Wikondiek bende noywage kaka jatelo mane ochung' ne dongruok maloko ngima jopiny ka gipare kaka jatelo mane ohero siasa mar kwe. Mama ne en ng'ama ber, mama nong'e ho ji. Mama kidwa timo gimoro marach to kweri. Koni wuodwa gini kik itim. Mama oritowa maber. Phoebe ne wuoyo mos kendo ne wuoyo mos kabisa. Kendo waparo wende kaka chon ne siasa ber. Gima dang' apargo kabisa en siasa mane yom mane timo mos. Kane ji wer, kane jomoko wanyalo wer koa Wikondiek kwachomo Adiedo. Samoro be wachako waa Adiedo wachomo Wikondiek. Ji romo, joko kiki gi joka Phoebe. Weche mag dongruok osekelo welo ka mang'eny mang'eny. Welo mokelo kae gin mana mag maendeleo. Kata mine osebiro dala ka mang'eny. Ringre Phoebe Asiyo biro donjo e piny Kenya ka owuok e piny Amerka tarik 4 mar dwe manyien motelo ne nyasi mar iko mare mochan tarik 8 mar dwe manyien. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.